Oyaore nyakwara moga jwang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 1 dwe mar ang'wen higa mar 2021. Marwake chenro ni en an Chris Owino. An kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wach nyim oboke mar The Standard en ni Raila's first step in race for the presidency. Raila's first step in race for presidency en ogai mar ODM Raila Odinga koro dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro poni oyudo tiko mar ODM. Ogai mar ODM Raila Odinga koro yangore ni dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ODM poni delegates mag ODM odhi opuodhe kaka jachung' margi malaro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mane oyangore odiochieng' manyoro kama achiel kuom jokanyo e duol mochung'ne tayo weche mag yiero e duond od bura mar ODM, National Election Board mar ODM, ne oyango ne jofwamb weche ni ogai mar ODM Raila Odinga ne ochwalo oboke mare mar gwelo kata nomination mare odiochieng' manyoro ka manyiso ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar weche nyim oboke mar The Standard. Ogai mar ODM Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ODM poni oyiere kod delegates mag ODM kaka jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Matimore bang' ka ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne ochwalo oboke mare mar dwaro laro kom ker kod otiko mar ODM. Raila koro dhi nyagore kod gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya kaachiel kod gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho e nominations mag ODM, to ka oponi oyiere kaka jachung' mar ODM to en modhi ting'o otiko mar ODM e yiero maduong' mar kom ker mabiro. Koro ka nju sebedo ka un kod penjo ni to Raila dhi chung' koso oyo, anyalo lando ni confidently ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro poni delegates mag ODM odhi opuodhe kaka jachung' margi mar laro kom ker kod otiko mar ODM e nominations mag duond od bura mar ODM ma idhi timo e pacho kae. Raila koro dhi nyagore kod Hassan Joho kaachiel kod Wycliffe Oparanya e nominations mag ODM e ng'iyo jalo kata jatelo madhi ting'o bandera mar ODM e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Weche mabende ni e nyim Standard en ni ODM bende ne owacho ni mosruok kind ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga otegno. ODM bende ne olero odiochieng' ma kawuono ni mosruok kind ogai mar ODM Raila Odinga kod ker Uhuru Kenyatta pod otegno. ODM bende ne olero ni gibiro dhi nyime kod kedo ne BBI kendo neno ni BBI ochwal e ombulu mar paro kendo jiwo od bura maduong' ma pacho kae mondo otim mapiyo e tero ne oganda bil mar BBI ombulu mar paro. ODM osingo ni gibiro dhi nyime mar neno ni BBI otere ombulu mar paro ne oganda higani ma onge leo. Itoboke mar 2 kod mar 3: ute thieth ma pacho kae nitiere kod nok mar muya mar oxygen. Iwacho ni ute thieth ma pacho kae sani ni kod nok mar muya mar oxygen, gino maketo ngima jotuo mosegamo kute ma COVID-19 kama ng'aw mokalo. Itoboke mar 4: penjo mathoth ewi chanjo mar tuo mar COVID-19 miluongo ni Sputnik 5 mowuok e piny Russia, kama piny owacho wacho ni pok gimiyo thuolo ng'ata ng'ata uso chanjo mar Sputnik 5 mowuok e piny Russia. Kata kamano ute thieth mamoko e pacho kae mag ji giwegi to osebedo ka lando ni gidhi uso ne oganda chanjo mar COVID-19 miluongo ni Sputnik 5 mawuok e piny Russia. Kendo jalup ker William Ruto e jumani ne olando ni en kod anyuola mare ne giyudo chanjo mar COVID-19 miluongo ni Sputnik 5. Itoboke mar 6 en thoth jood bura ma pacho kae oseng'ielo rengo kata osegamo midhusi mar COVID-19. Iwacho ni thoth jood bura ma pacho kae osegamo midhusi mar COVID-19, gino makelo luoro ni koro COVID-19
ok en gir tugo kaka oganda osebedo seche moko ka paro chien kamano. Ma ler ni thoth jo od bura, iwacho ni thoth jo od bura moseng'ielo rengo e pacho kae chakre higa mar 2017, moko kuomgi oseng'ielo rengo kaluwore kod tuo mar COVID-19. Odiochieng' manyoro jaod bura ma Kiamba mosenindo Paul Koinange ne en achiel kuom jood bura mane ong'ielo rengo kaluwore kod midhusi mar COVID-19. Oboke mar 7 be loso ewi jaod bura ma Kiamba mosenindo Paul Koinange mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Iwacho ne en jalno mane onge kod weche mang'eny, kata kamano ne en jatelo mane en kod teko kod mbi mokalo e gwenge mag Kenya madiere. Oboke mar 8 sani koro en ayanga ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro poni delegates mag ODM dhi yiere mondo oting' bendera mar ODM e yiero maduong' mabiro, kendo manyiso ni Raila dhi nyagore kata dhi piem kod Hassan Joho ma Mombasa kaachiel kod Wycliffe Oparanya mano gavana ma Kakamega e neno ni ng'ano ma idhi yiero e nominations mag ODM kaka jachung' mar laro kom ker kod otiko mar ODM e yiero maduong' mabiro bang' ka ogai mar ODM Raila Odinga ne ochwalo otese mag dhi laro kom ker ne duond od bura mar ODM odiochieng' manyoro, kendo golo ranyisi ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kendo ma bang' nominations en either Raila, Joho kata Wycliffe Oparanya ema dhi ting'o otiko mar ODM e yiero maduong' mabiro. Ng'at achiel e kind Raila, Joho kaachiel kod Oparanya, achiel kuomgi ema dhi ting'o otiko mar ODM e yiero maduong' mabiro bang' ka delegates osetimo nomination mar ODM. Oboke mar 10 ogai mar ODM Raila Odinga osingone jopiny kaachiel kod oganda ma pacho kae ni rege mar BBI biro dhi nyime, kendo wacho ni ODM oikore mar timo duto manyalore mar neno ni BBI otere ombulu mar paro ne oganda ma pacho kae e higani, kendo kwedo weche mosebedo ka liekore ni ODM seche moko osewere kod wach mar BBI. Raila ne owacho ni ODM pod omako BBI motegno, kendo gin kod geno ni BBI biro tero nyim oganda e ombulu mar paro e kor higani, kendo ne gikwayo od bura maduong' ma pacho kae mondo otim mapiyo e puodho kata twak ewi bil mar BBI. Oboke mar 14 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, lendo mag ohala kaachiel kod weche moche counties kod weche moke e pinje maoko. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni koro en ayanga ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ODM poni delegates mag ODM obiro puodhe kaka jachung' margi mar laro kom ker kod otiko mar ODM e yiero maduong' mabiro. Manyiso ni Raila koro dhi e nominations kod Wycliffe Oparanya kaachiel kod Ali Hassan Joho e nominations mag ODM mar yiero jatelo madhi ting'o bendera mar ODM e yiero maduong' mabiro, matimore bang' ka Raila ne ochwalo oboke mag odiochieng' manyoro mar nyiso dwaro mare mar laro kom ker kod otiko mar ODM e yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. En ayanga ni Raila dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro bang' chwalo oboke mage ne komiti mochung' ne bago yiero kata duol mochung' ne bago yiero e ODM National Elections Board odiochieng' manyoro. Oboke mar 4 loso ewi kaka riwruok mar jopuonj miluongo ni Mwalimu Sacco ne owito omenda maromo bilion 2.4 e chenro mar nyiewo bengi moro e pacho kae. Iwacho ni riwruok mar jopuonj mar Mwalimu Sacco ne owito omenda maromo bilion 2.4 e chenro margi mar nyiewo bengi moro e pacho kae. Oboke mar 6 loso ewi achiel kuom achije mane doho mar piny mangima mitudo kod weche mag tulo manomuoche pacho kae tok yiero mar 2007-2008 okil Kamalo ka Paul Gisheru. Oboke mar 7
Ogai mar ODM Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 7 bende wuod seneta machon ma Garissa mano Abdikadir Haji iwacho ni nyalo bedo seneta ma Garissa manyien nyal hodia bang' ka onge jok mochung' mar pingo yiero mare kaka seneta manyien ma Garissa mabiro kalore kod tho mar seneta Yusuf Haji mane en seneta ma Garissa, kendo Abdikadir Haji en wuode kendo koro idhiere kaka seneta manyien ma Garissa nyal hodia ma onge ng'ano modhi chung' mar kwede. Oboke mar 8 ker Uhuru Kenyatta yuago osiepne marahuma mano mosenindo Paul Koinange jaod bura ma Kiamba mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro kalure kod midhusi mar COVID-19. Oboke mar 10 oganda ma pacho kae penjo ni to chanjo mar COVID-19 ma giwinjo ni tiere pacho kae en kure. Oganda penjo ni to chanjo mar COVID-19 milando ni pacho kae en kure. Oboke mogikan kod oboke mar The Star, thor mar wach nyimo oboke mar The Star en Uhuru's call that settled Raila's fear. Ker Uhuru Kenyatta ne ogoyo sime ne ogai mar ODM Raila Odinga chieng' tich ariyo kod odiochieng' manyoro kendo nyise ni osiepgi kaachiel kod mosruok e kindgi pod otegno kendo kwedo weche mosebedo ka liekore ni odhi ndhogo ogai mar ODM Raila Odinga ewi BBI. Ker Uhuru Kenyatta ne ogoyo sime ne ogai mar ODM Raila Odinga kendo singone ni pod otegno kendo odhi siro lwedo lokruok mar pen chike ma pacho kae kokale BBI kendo kwedo weche mosebedo ka liekore e pacho kae ni ker Uhuru Kenyatta osewere kod BBI. Mano e thor mar wach nyimo oboke mar The Star. Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 oganda modak e gwenge mag Kenya madiere ok mor kod chenro mar piny owacho mar Jubilee mar kawo hola kowuok e pinje maoko e kinde ka kinde. Thoth oganda mowuok e Kenya madiere ok mor kod chenro mar piny owacho mar Jubilee mar kawo hola kowuok e pinje maoko e kinde ka kinde. Oboke mar 6 ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro ne ogone ogai mar ODM Raila Odinga sime kendo singone ni pod omako wach mar BBI gi lwete ariyo kendo singone ogai mar ODM Raila Odinga ni gidhi timo duto manyalore mar neno ni BBI otere ombulu mar paro e kor higani. Mano bende makelowa giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ka Ruoth oriti kendo rita warom kendo Grace Owino.